Jalupo moro kokawo ngimane oko yoderuok mane gwenge maramba Kasonga Village chula Mfangano sub-county no ma Suba West. Ewi wach ma kaluwore kod lipot mar tend loch nanga en ni negigwenyore e paro kod miyo moro manyo tero. Jalupo no manyaka sane oseyang mana nonro mare kod nyinga achiel kende ni Musa nyokawo ngimane oko e yoderuok kotiyo kod tol mar Manila oko mar od miyo no. Ma en ler mano chiwnwa kod ruoth ma gweng'no Bernard Olo ma bende noloso kod nyakalondo mar Ramogi e yo maket kod mam. Nayudo sim koya kuom jaduong' gweng' maramba Kaswanga, kijana moro ma ne wacho ni Homa Bay Kothidha mane odak kod miyo moro gweng'wa ka ne oyud ka odere e dhot. Tambe naringo nyaka Kisii mayudo adieri ni kijana no nodere kotiyo kod tol mar Manila. Nodere od mama ni e dhot e branda oko twe Manila branda, odere gi branda mar mama ne but dhot. Koro chalo ni mama nodak gi kijana manokia kuma ne aye. Nying mano chiwo no chalo kata kitambulisho wamanyo ok wayudo kitambulisho mare. Nobiro kani kaka jalupo gidak adaka gi mama ni kaka dhako gi dichuo. Dagi koro nyose bedo marach ma kano giwuok tich kata ne gibiro e ofisa ma kama mama no ni koro ok onyal dak kod kijana nikech koro kijana ne mae gik moko ka usa. Mamiyo nogolo transport dhi. Koro kanyo chopo nyoro to nyo biro gi feri mogik mag donjo ka mar gimoro sa achiel to wuotho mos nyaka dala to mama ni onene. Koro kodhi jaduong' gweng' to jaduong' gweng' advice ni kik onind kanyo kong'eyo gima nyalo timore. Koro nyo dhi onindo ka jirani to komondo gokinyi mondo dhi yawne gwen tema oyudo ka kijana ni okawo kudho maduong' okete dhot to dere dhot.